kanyakla gi jotelo mamoko. Kwa dhi mbele nyakoro Mgajuanga moko kuom jokanyo ma Kenya Kwanza dwaro ni mondo mako gai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga mondo duok penjo kuom bago ng'anyo magikoni rocho chumi mathurka kendo kelo midhiero ne oganda jo Kenya. Kotane kod jagoro mar UDA Cleophas Malala gikoni Azimio nyaka koro yie ni nologi kendo gimi piny owacho thuolo mar tich. Jokanyo mag Azimio kata kamano singo mar dhi nyime gi choko seyi milion 10 makoro gigeto godo golo e kom jatend piny Kenya William Ruto kaka George Bati leronwa. Ndalo manok bang' tend Azimio la Umoja wan Kenya bago ng'anyo di chieng' mar sabasaba kendo lando mar choko seyi milion 10 mar golo e telo jatend piny William Ruto. Moko kuom jotelo masiro lwedo piny owacho wuok tung' mosuo gi pach Azimio no. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala owacho ni Raila Odinga winjo maki kendo duok penje wi mwandu manokethore e kinde ng'anyo ka okoni kaka piny owacho gibideo ng'ata matemo rocho chenro mag serikal. Tungependa kuambia Raila, ukiendelea kutumia vijana wetu vibaya paka wanaaga dunia. Jana tumeona vijana wamebubujika na damu kabisa. Tutakukamata na tutakupeleka kotini kukulie kama mtu mwingine. Kagiloso e gwenge mopogore. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kod jatend migao mar riwruoge Saga Simon Chelugui oseyo Azimio kuom dwaro mar thulo oko jatend piny William Ruto kokalo e choko seyi milion 10 mowuok kuom jopiny. Sisi wakati tulikuwa na code tulijaribu kukusanya signature milioni 2 peke yake, tukashindwa. Na wale tulishindwa nao ndio sasa wanataka signature milioni 10. Wataweza kweli? Ni ngumu. Mtu unamwambia andika weka signature hapo, unapata wakaenda kukagua amechora hapo ng'ombe. So wengine wamejitokezea hapa barabarani wakifikiri kwamba tunaweza kuandikisha kuweka sahihi na tuweze kuondoa serikali ambayo ilihalalishwa na kura ya wananchi. Mimi ningewaomba, kama ni mambo ya gharama ya chakula, gharama ya maisha, basi tujadiliane kwa mambo ya gharama ya chakula. We should not sabotage because we want power. Jaod bura makiri nyaga Central Gashoki Gitari okoni seyi ma jo Azimio choko onge gima dhi loko kendo nyiso gi mondo gimi piny owacho mar Kenya Kwanza thuolo mar kelo lokruok kokalo e chopo singo mane gimiyo jopiny e kinde mag campaign. Na hiyo masignature yenu mnasema mnachukua. Please give William Ruto and Rigathi Gachagua time to work for the people of Kirinyaga, of Kenya and Kirinyaga. Magi timore kinde ma jaod bura ma Pokot South David Kosing masiro lwedo Azimio osingo mar bedo e lai manyime choko seyi mag thulo e telo jatend piny William Ruto ka okoni mai thuolo ma jo Kenya nyaka wuog oko mar kwedo kitelo mar Kenya Kwanza mamiyo ngima medo mana ridore. We are going to join in the collection of 10 million signatures. Yes, to send a message. If you buy parliamentarians and few parliamentarians the way you have owned up, you will not buy the people of Kenya. If you increase fuel, then you increase everything. E kinde ni mapiny owacho medo seyo Azimio kuom temo rocho chenro gi mag kelo lokruok ne oganda jo Kenya kokalo e ng'anyo makinde ka kinde ma Azimio bago, jo Azimio to ramo ni ng'anyo e dhok ma serikal winjo kendo ma e yo madhi kelo lokruok ne jopiny. George Bati, Ramogi TV.